nyime kama piny owacho mamalo kokalo kuom bad migao mar weche jamni kata livestock development osingo matiyo e twech achiel gi tend kaonti ma Siaya mar bero pith jamni e kaonti no kokalo kuom chenro mar piny owacho motisi ni Kenya Livestock Commercialization Program. E sach limbe mar sidho chenro mar dongruoge mopogore mitayo gi Kelkop e kaonti ma Siaya, jagoro mogirore bad migao no Jonathan Mweke osingo ni sirkal biro chwalo yedhe mar chanjo jamni e kind chenro mamoko mar bero yuto kod nengo mar mwandu mawuok kuom jamni e kaonti ma Siaya. Spika mar kaonti ma Siaya mane oloso elo Gavana James Orengo okwayo piny owacho mondo med yawo chiro miuse jamni e kaonti no ni mar pod ginok. The national government to consider having this program, especially the animal markets, that we have markets done in Aram, we have one in Boro, we have one in Akala, and another one in East Ugenya, Barober. We have also requested that funds be dispersed in a timely manner, and we have committed as a county government that will ensure our collaboration is smooth and will ensure that sustainability is guaranteed. We will be giving subsidized genetics for artificial insemination to ensure that we can improve the breeds here. We will also be vaccinating in conjunction with the county, run the national mass vaccination exercise so that we can control diseases of our livestock, enhance trade, and also ensure that we observe animal welfare.